Caroline waseweyo Caroline oko ahinya ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Caroline, kinde ma ng'anyo timore, ang'eni mano ma chieng' tarik 25 kata mano mar chieng' tarik 7 mano timore, mano mar dweni. Un kaka johala e kaunti ma Kisumu, ang'eni kinde ka kinde kaka iwacho kanyo ni in ja ohala mano matin ma kata johala matindo tindo ma use kaunti ma Kisumu, bedo nade ka koro chopo sama koro winjo be ni uchul kata usuru to chopo sama koro yepo to ionge koda jonyiepo maseche moko wuok kata oko mar mondo mi obi onyiepi, to weche mag usuru utime yo machalo nade? Inya nyaka ja juoko biro kata ja choko usuru obiro to e odiochieng' adiera ng'anyo ne nitiere, kose kinde ma ng'anyo nitiere jogo majuoko ok juoki e kaunti ma Kisumu kono? Caroline. Erokamano. Sama ng'anyo nitiere, jojuok ma juoko nitie. Kaka Kisumu asewacho chien kacha ni nyiche ne wan gi kwe. Koro jojuok biro to wago kodgi mbaka. Wanyisogi ni kawuono uneno kaka piny chalo. Tich onge, dhano ling'a, dhano oluor. Wan kaka johala waling' gi chiemo onge gima wauso. Koro gisebedo ka giwinjowa kendo wanyisogi ni kawuono to ang' ne ubeya kodwa uwewa nikech otek. Koro mano osebedo ka konyowa matin. To bende inyalo wuoyo gi jajuok nyakara we monde matin ang' iduoga ne ka daso matin to ang' namiyi. Koro wasebedo gi winjruok gi sirikal mar kaunti. To nyalo wacho ni generally ng'anyo kata koso bedo kod ng'anyo e boma ma Kisumu kanyo ere kaka seche moko affect general flow mar kata pesa e kaunti ma Kisumu, bed ni yes kwe nitiere to jonyiepo to onge, mano affect flow mar pesa e yo machalo nade ne johala e kaunti ma Kisumu kanyo? Caroline. E Kisumu mangima ng'anyo kelo lal ne johala. Johala te. Johala biro to gi yawo mwandugi to gidok kaka ne gibiro. Koro general Kisumu sama ng'anyo nitie molande, obed jogeche, obed jomtumba, obed jok ma uso gige mag dukni, lal nitie, yuto onge. Ne johala te obedo matek. Miyo wan gi mwatemo mana kwayo ni issue mar ng'anyo ni sirikal ong'i kaka nyalo tieke mondo mi wach mar ng'anyo kik bede. Tiparo ni nyalo tieke yo machalo nade? Nikech okelo lal mang'eny. Inyalo tieke yo machalo nade, Caroline? Solution nyalo bedo mane mar mondo mi johala matindo tindo ma ong'eyo ni kawuok e ot gokinyi at least aboduogo gi gimoro? Solution nyalo bedo mane, Caroline? Otieke yo machalo nade? Sana kaka sani ng'anyo madhi mbele ni en mar ojende. Daher mar wuoyo gi parents machalo koda kama. Wago mbaka gi nyithindwa. Wang'eyo ni tich to onge kendo nyithindo thagore. Nyithindo somo to nyithindo onge tich, nyithindo nie udi. To dhi ndara ok nyal miyo nyathi tich. Wago mbaka mondo mi sirikal olosnwa yor tije manyalo miyo nyithindo yud tije maginyalo kuonde maginyalo yudo magigoe kibarua. Adwa go erokamano ne jatendwa Raila Amolo Odinga kuom riwore mondo mi wabede broad based. Koro winjruok ne mabiro kelo tich. Winjruok ne mabiro kelo tich kendo biro miyo nyithindwa yud tije. Ma wach mar ng'anyo ni obiro rumo ka nyithindo se yudo tich to nyithindo biro wedhi e ndara. Koro anakwayo mana ni sirikal maduong' gilosnwa kembe kaka Kisumu ka ne wantiere gi kembe mang'eny kabisa. Masani ok ti, Kikomi ne nitie, Kikomi sani ok ti, wantiere gi Miwani,
mochung' ok ti. Ka kembewa gi nyalo duogo to nyalo miyo nyithindwa yud tije. Tije mamoko matindo tindo ma nyithindo nyalo yudo. Ka sirikal nyalo kelo to kwe nyalo bedo abeda e pinywa. Iwacho kanyo makare ahinya. Caroline wacho no winjo bed ni iloso imanyo yo mano mar tieko